Club mar Police FC joloch tuke adhula lig maduong season ma higa 2024-2025 loch margi mokwongo nyaka ne gidonje lig maduong higni 11 mokalo. Tok loch, Police biro timo ikruok ne tuke mag CAF Champions League kinde ma Gor Mahia ma bende noteke thuolo mar ariyo biro rakore gi Nairobi United mar manyo tiko tuke mag CAF Confederation Cup. Jafwambo marwa James Opondo miyowa ler mathoth ewi chenro ma Police FC nitiere godo matemo makare e tuke mag CAF kachiel gi league season mabiro. Salus Populi, policing through sports. Tok rito kuom higni 11 gikone to club mar Kenya Police FC noting'o kombe mar adhula lig maduong' pacho ka odiochieng' manyoro nyasi mane obagi e lap ma Ulinzi Complex. Police notiko lig tugo mane gitugo gi club mar Gor Mahia ma bende gin joloch season mokalo. Ni furaha iliyoje, wamechovya sali. Police bingwa, hakuna atakayetamba mbele Police, hakuna ataongea mbele Police. Aliyopewa kapewa, mpewa hapo konyeki, wameipambania na siku leo wanaipata tabasamu. Police otiko season gi points pra uchel koda beach tok tuke pradek koda ngwen kaloch margi e season mangemano chopo tuke 18 e kinde magiwuok amodhi tuke 11 kendo logi tuke beach kende. Kano wego jofwambo kocha mar Police FC nolero ni keto jotugo kanyakla kaachiel gi keto jotugo bedo gi luoro e kindgi giwegi ema okelo duoko momiyo gi okombe. First of all, this was the work of the team, not a one-man show. I didn't need it alone. We are as a team, so I thank my boys. They understood what I wanted from them, but also I congratulate my bosses. They have been with us. They pushed. So without as a team, we couldn't be where we are. So we thank God for the work. Toka okombe maduong' Police biro ting'o nying Kenya tuke mag CAF Champions League season manyien. Season mokalo ni Police notugo tuke mag CAF Confederation Cup kama ne othich gi oko e round mar ariyo gi club mar Zamalek FC. Kata kamano kocha Etienne olero ni nyaka gibed gi ikruok makare motelo ne tuke go. They have a lot to do. They have a lot to do. They have to sit down to summarize, to think what happened last the season, which wasn't good, and then put down other ingredients to uplift the level. So I think they have a lot to do, even though they have done a lot. So the journey is still there. They have to work hard more. Nyasi mar chiwo kombe ne Police no yuore gi patron mag klepe ariyo go duto Raila Amolo Odinga kaachiel gi jagoro mongirore migawo mar rito Dr. Raymond Omolo. Omolo mane meeting mar bedo patron mar Police no wacho ni gibiro keto chenro mong'eth kendo jiwo jotugo mondo obed gi paro mar timo maber e tuke mag pinje Afrika. What I have done as a patron is to demonstrate leadership and also to work closely with the rest of the people who support the club. There is a board which has been very effective. I think Kenya Police Football Club is the only club that has up-to-date audited accounts. So beyond what is happening on the field, there are issues of governance, there are issues of motivation, and I would want to challenge the rest of the clubs to follow suit. Club mar Gor Mahia komachielo biro timo ikruok margi motelo ne tuke mag FKF Cup e kindgi gi club mar Nairobi United ka jaloch biro tugo tuke mag CAF Confederation Cup season manyien. FC Talanta kaachiel gi club mar Nairobi City Stars duto odok e lum e kinde ma Posta Rangers to biro rakore gi club mar Naivas e laro tiko achiel kende mar tugo lig maduong' season mar higa 2025-2026. Lakini wamehitaji misimu 11 tangia timu ya Police kuweza kuondoka na taji. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. 24 mwaka 2025, Kenya Police Football Club are the champions. Kenya mbago tuke mag golf tielo mara paga uchiel mag jolweny motisi ni International Military Golf Tournament tuke mag ochan gi International Military Sports Council. Pinja pago chiko biro rakore tuke go ma ochan ni biro